Mabedeni na ng'eyo ni Migori koro goro en 130, to Busia goro en 100, to Paponditi goro en 150. Iparo ni mano be nengo monego pod wadhi ne ndara nwalaro nengo no. Mar ariyo, wach finance bill. Finance bill nie court, kendo court nosewacho mochunge mokuti. Ipani ber mondo wabede ndara nikech wach finance bill. Court ne mosechunge ni gino rach chung monde nyaka jibi wuo. To jok moko mane sirkal kanyo sekete tim. Nyane jo EPRA atamala paga uchiel cha sekete tim. EPRA ingeni ok us mafuta. Petrol stations ema uso mafuta. Kagi waro mafuta ne nengo magiware no, to gin mana weche ariyo. Gi uso nugo e nengo mamalo no to ng'iewo kuwero kata kuwero or gikono onge. Afadhali ukete ni entie ting'iewe nengo ma entie no. Koro wach mafuta gi EPRA no ta adwani wawe mondi. To bende dwe mar 7 kapok wadhi e yiero nwang'iewo mafuta 250 to be noonge. Omiyo kik wabed jo double standards. Adwa be gini onge gimidhine ni koro podo chok bura ni dwa tigi pes piny ni yalo. Wang'eyo ni weche ariyo momiyo wan e ndara en nengo chiemo an gadieri nosedok piny molok kata kane kaka ne entie kapok nwadhi e yiero. Mano gima ni kende ma ung'eyo. Thursday ka Thursday ulando nengo chiemo ka. To jopiny ni e ndara nang'o Odoyo Owidi? Jopiny ni e ndara nikech oluong gi e ndara. Ing'ene jopiny gi ma jogi onge oko nikech kech kagi. Jopiny ni e ndara nikech oluonge ni gidhi e ndara ni nengo chiemo te. Kipenjo joma ni e ndara go, nang'o manie finance bill momiyo dhi e ndara to gikia. Kipenjo joma ni e ndara go,